Oimore kamora mora mimake Ramogi TV odhiambo makawuono antiere kod geno ni odiochieng' mari odhi kodi makare kabisa. Odiochieng' ni endie mabende ichako kanyoero nyasi no mar Pasaka Good Friday kamora mora mabende intiere machiegni e weche manyien modhiambo makawuono kuma bende wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mopogore opogore ka giluwo weche gweko mag welo mabende dhi nyime kendo nosechako irito mana duoko margi duoko gweko mabende igeno mondo odonjo demo manyoro to oseleo nyaka sani podi rito gi podwa botudore kod jofwambo magwa mondo gimiwa ni to gin weche mage mabende dhi nyime e kinde machalo kod amendi mano kanyiero ka gintiere e gweng kaka Kiambu, Uasin Gishu, Kanyakla kod Kericho. Gin mago e kind weche machalo kod magi mabende wamiyo pek odhiambo makawuono. Honorable Jael has agreed to step down for Honorable Abdul Samad Sharif Nasir. The objective was to bring change and development to the people of Mombasa. Manifesto yake na manifesto yale ambayo kwamba tunahusisi tuweze kuyungana. Abdul Samad Sharif Nasir yudotiko manyalodia mar ODM elarokom governor ma Mombasa ka Suleiman Shabal korogoyo bade piny kendo siro Nasir. Moar kaka wanjo moar okwanyal disherekea wachino okwanyal punjo wachinjili wachino nikech okotimore kaka ojatimore. Jowuoth kod johala yuago pek mar ngima e Pasaka kalure kod nengo mauta moidho. Koro rwecho ni enga unique, enga special, inyalo time ka wakelo na sigand Wini Ongoje ma en jarwecho ma onge nyalo mar neno. Machiegni luongani Jael Lieta, jaloko marwa en Wini Adoyo. Wachako gi gwenge ma Mombasa kuma tend duond bura ma ODM opodho Abdul Samad Sharif Nasir kaka jalno ero mabende dhi ting'o bendera mar ODM mano e ng'wech mar laro kom governor e gwenge ma Mombasa. Koro yangi ni japiem manyocha geno kom no ero Suleiman Shabal koro goyo bade piny kendo siro chung mar Nasir. Ote makamano kod lokruok mamoko ne olandi kod jatend duond bura Raila Odinga. Consultations and lengthy negotiations, a consensus has been reached, with which Honorable Jael has agreed to step down for Honorable Abdul Samad Sharif Nasir. So our candidate in the forthcoming elections for the governorship of County 001, Mombasa, is going to be Honorable Abdul Samad Sharif Nasir. The objective of becoming governor was not for Suleiman Shabal. The objective was to bring change and development to the people of Mombasa. And I believe that all those people who worked with me were hoping that we would make major changes in Mombasa. But it is not important that Suleiman Shabal leads those changes. What is important is those changes have to happen. And today we have decided to work with Abdul Samad and we'll work with him 100% for the future development and the future changes that we need to bring to Mombasa to make Mombasa really 001 in Kenya. Ni mtu ambaye nia na malengo. Tumekuwa katika mizozo ya kisiasa, lakini ilikuwa sio jambo jingine. Jambo zaidi sote tunataka Mombasa ambao watu wote wanaitamani. Kwa hivyo tumekubaliana ya kutashikana mikono pamoja na panapo majaliwa inshallah manifesto yake yeye na manifesto yale ambayo kwamba tunahusisi tuweze kuyungana pamoja ili vision yetu iweze kukamilika. Ngor mirima koda chiednade omako jochung' moko mabende nolo e welo mag ODM e kaunti ma Siaya. Moko kuom gi koro dwaro ni mondo chenro mag welo onwo ka kamano to gidhi chung' kar kendgi e yiero maduong'. E kindeno jopiny moko bende nobago ng'anyo mar kwedo tiko manyalodia e kar chung' od bura ma Seme. Millicent Adhiambo miyowa mathoth. Joera mag jochung' e kombe mopogore opogore e counties makaluo ahinya to mago ma Siaya kar chung' od buche magem kod Bondo koro nyiso jok margi kendo ng'anyo mana ndalo achiel kende bang' duoko mag welogo e alworago. Kotelne
negi kod Eunice Ndolo, manyo geno tiko mar ODM mar laro kom MCA ma South Sakwa. Jok mane olo, okwayo tend ODM mondo nuo welo go kagilero ni welo ne okotimore e tesende moko mag luto mbulu kaka burlo mayudore kar chung'od bura mabondo. Adiera nyo onge yiero manyoro. Nyo onge completely. Nikech kata mana kuonde manyo igole duoko. Duoko nyindiko. To kuonde moko nyoko goye kura. Kaka Burulowo nyo tingo polling stations ang'wen koriwre gi Burulowo. En owuon nyo gina bich. Kabich gi nyoko goye kura. An kaka chunka awacho ni okabi gik gi kama antien. Abro yudo option kajo ODM oknyal come to solve this issue ma wan kod. Wadwaro mondo ODM ogo kon kichwan members gi okodo dhi e chama moro. Wadwaro ratiro marwa mondo mi kwadhi election to kikura wakethi. Party mar ODM wamiyo seche 72 mar miyo wakura maler maka onge. To wan kaka team mar Eunice Ndolo wan gadier nywalo yiero manyoro wabro ng'iyo plan B mondo mi jo sasa ko ratiro margi. Ngur machal kamano bende osegol kod josiasa moko kaka jachunge komod bura magem Jalango Midiwo. Kata kamano apisas mag ODM manyotelo ne welo go to wacho ni welo magem nyotim e yo makare. In game the elections were done peacefully and I was in Dere polling station, that is Nyabeda Center. Jalango was defeated. He got 50 votes against Elisho Chengo Odhiambo 289 votes. So there were no intimidations, there were no wars, there weren't anything of that kind. E gwenge maseme kaunti ma Kisumu, jopiny moko no bago ng'anyo ka gikwedo tiko manyalodia ma osemi jochung' moko. Wadwaro ni yiero timre ayanga, mang'amo yombi tiyomba ayanga. Gima party kelonwa ni nye giselieko ni gidhi miyo jomoko party ni ok dhi tim yiero mar central mar Seme constituency ko mar Mbunge okwayiego kaka wajo Seme kendo wadwaro gi teko duto te ni tarik 19 tich ariyo kom mar Seme mar Mbunge nyaka watime yiero. Kimaru emo wadwaro mondo miwa wadwa togi awuyi ariyo gi pap kata mumo mar Nyasaye wacho ni kama jariyo piemie omulwe mapogogi. Let the people of Seme decide on whom they want to be the next MP of Seme. Welo mag ODM ochan tim e kaunti ma Kisumu tarik 19 dweni. Kata kamano penjo medore e wi kaka duond bura mar ODM biro golo duoko makare mariwo jokanyo e kinde mamoko kuomgi to osebwogo dare ODM motelo ne yiero maduong' madwe mar 8 igani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu. Chenro mago ma campaign sani otedore kaunti ma Migori motelo ne welo mar duond bura ma ODM e kaunti no jochung' kod johera magi medo kwayo tend ODM mondo yiene jopiny mar walo jotendgi giwegi e kinde ma bende gisingo kwe e campaigns magi. George Juma nigi mathoth. Duond bura mar ODM koro kyo tarik 18 mar dweni kaka mano mar thik ne jogo madwaro otiko mar ODM e kombe mag siasa e kaunti ma Migori. Ma otelo ne chenro ne ma timo welo e kaunti ni ma Migori, josiasa ma opogore ne odhi nyime kotedo kampen magi e kaunti ma Migori. Ote margi maduong' en welo ma oyanga kaachiel kod mano mar kwe. Josuna West wadhi yiero dongruok mok dondruok. Dongruok mok dondruok. Chieng' wuok tich akwayo ng'ato ka ng'ato will turn out a numbers mang'eny. Kidhie kalatas kacha ibro yudo Peter Masara kende korwako angolo ne mimulo tisego ombulu. To e sechego mamoko kuom josiasa gi dhi nyime kod manyo ombulu. Moko kuom jochung' kod johera margi to wacho ni pogiro ler ka otende kod welo ma duond burani. Wan wayiero dhano ok wayier party. Ka party chalo tamwa to wakawo party machielo. To kapo nono ni ODM jok moko tamore ni ok gibi kendo ne jopiny thuolo margi to ging'e malong'o ni wan kaka jokajo uriri wabiro kuodo wigi wach mar ODM nikech wan bende wan gi ratichwa mar yiero.
jochung' moko ma osebedo ka koro yoro piny ka giseto mbulu to ramo ni ODM nyaka koro mi oganda thuolo mar yiero jogo ma gidwaro e yiero mochan chieng' wuok tich. Ne ok abedo mabedi winjruok mayie ni koro iwene ng'ama chielo. And nomination. What demand justice? What demand communications kaka jouriri? Kaka wan jok mosero party muda mang'eny. Duol ma ochuni yiero party no mar ODM nyaka sani koro sayango ni e welo ni kodhi time kombe adek ma oting'o Manero, Wachimburu ma Suna West, mano mar Ward, kaachiel Women Rep County ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka chiwo tiko Nyalodia ne jochung' ang'wen malaro lemo madongo mag siasa e kaunti ma Ukambani. Mutula Kilonzo Jr. biro laro kom gavana Makueni ka Wavinya Ndeti duoge pap temo hape kom gavana ma Machakos. Senator Enoch Wambua geno siro kombe e kaunti ma Kitui bang' yudo tiko mar Wiper. Philip Kaloki bendo puodhi kod Wiper mondo bi obed jalup Richard Ngatia e laro kom gavana e kaunti ma Nairobi. Chendo mar welo mar duond bura mar Wiper ibiro bagi tichario juma manyien. Kalonzo no kautuolo no mariango ni onge kod ng'ur ewi kaka tend Azimio One Kenya Alliance mano mabende no yang Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga mano kaka jotelo. This seat is not about Wavinya. It's not about Wavinya at all. This is about our party capturing the seat and working for the people of Machakos. After the principals have agreed on the number of the Coalition Management Council, that it will be 7, how is it that one person decides to expand that number to 12? I congratulate President Uhuru Kenyatta because he's a chair of a coalition council. I congratulate my friend Raila because he's a coalition political party leader. And then I'm listed as a coalition member. So Chenro mano mar welo mag ODM e kaunti ma Homa Bay gikone toko rumo ka Dr. Joyce Osogo, jaod bura mandhiwa Martin Owino kod nyawadgi ma Karachuonyo Adipo Kuome oyangi kaka moko kuom joloche welo no. Kata kamano chenro mar kwano ombulu nyorochore bang' tulo mabende noweyo ji 6 kod hinyruok kaka Sharon Ong'aw lero, achiel kuom jofwambo mag Royal Media Services bende no hinyore e tulo ma Homa Bay. Ndalo achiel bang' ka piny owacho singo ni chenro mag keyo mo e pacho kae biro dok e wang'e. Wan gi challenge mar mafuta. Kata ka king'iyo, ino ka geche onge kata chiel. Onge gari nikech mafuta. Ino ka geche nyodhi nyoro mondo giduogi tek. Kanya yudo mafuta koni yudo mafuta ko jatando tamo. Koro mane gima timore kar koro wan gima wanyalo wacho ni mafuta no bomede. Tesende moko mag logo mauta ne oluwo chik kendo ne giuso ni jonyamburko koda joapiko. Kata kamano, jomoko manenore ni pod nigi luoro ni midhiero mar nok mauta poko rumo. To ne oyuoro mar logo mauta. Watimo mos wadhi medo luo story no ero mano ma Homa Bay kendo wakelo ni godo kaka uwinjo obedi. Imedo mana chwalo nwa ote magi kaluwore kod weche mabede wamedo kelo no kokale ote wa machuok ma en 2-3-6-9 wakao thuolo kata yueyo machuok kabisa kikidhi mabor pod waduogo gi mathoth. Kae kama ngolo maliet rome, kendo kaka wang'eyo, ngolo maber kelo mor gi kwe ngima. Wakikunu ngolo maber mogundho, koa kuonde mopogore opogore. Riwri gi DJ Kolo kod Lind Ramogi e chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, saa 5 otieno.
kaka lich, liet kaka liet, gwere to dhi. Usarito gi aming'a, koro wabiro. Pasaka mawang'ni dhi bedo mopogore kod pasaka moko te. Jolendo marahuma kendo mohero biro bedo koda tudruok achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Tiedero, mbak ndalo, Ramogi night, thum dagmor, ngoma owake kod injili kalo. Ramogi TV, kete manaka. Liet maradhula korka odonjo e wang'e. Tugo e kind timbe ariyo madongo ma Kenya e Kenya Premier League. En tielo mar ariyo e kind Gor Mahia FC gi Tusker FC. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View sasa. Ngeso tarik 16 dweni, achiel kachiel kowuok Narok Stadium. Chakre saa 9. Powered by Shabiki.com. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Yod kama ilongo ni dala, ka inyolo e Havana Estate Nakuru Phase 3. En lo mantiere lora mokwe, e boma Nakuru man koreta makare, maidore nengo moyueyo masinga 649 kende kuman 8th of acre. Yud chenro mar chudo mogonyore nyaka ducha 12. En kama ber kod ohala kod kar dak. Ni mathoth, ndikote machokri lo, kasto ior e namba mar 20321. Kata yo atol e namba mar 07 25 000 222. Wherever you're going this Easter, take View Sasa with you. Uji nice na mamix kali kali, suitable for the whole family. Ekelea game za leo na so moja on Shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Machiegni kendo wakelo ni sigandi nyadendi moro mabende obugoji kaluwore koda loch mare e welo mar UDA e Bomet. Linet Chepkorir mabende ong'ere kaka Toto ne oyombo e lemo mar jochung' mar mine tok yudo tiko mar UDA mano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar aboro. Chepkorir ma jahigni 24 kende ne opuoyo okang' makamano kowacho ni oikore mar tiyo ne jodak kendo tiyo ne jodak ma Bomet gi chunye duto mano koyiere dwe mar aboro. Noyudo ombulu madirom 5924 kendo notelo ne mine 7 mamoko mabende ne gilaro godo otikono. Chepkorir koro biro laro komno ero gi jochung' e duond buche mamoko. So far the encounter in a serious challenge na pia ningetaka ni congratulate my MCA back at Nandils, Honorable Cheptuget, because he was voted in as the youngest MCA in Nandi County with 21 years of age. And pia nataka ni congratulate Mheshimiwa Cynthia Muge, because I know the people have trusted her to an extent of giving her another chance of becoming our women rep in Nandi County. Hatukutaka raundi hii wenye wako na pesa. Tulitaka raundi hii hiwe kwa vijana, hiwe kwa watu wenye wako watu wenye wanaweza kutupea akili yenye iko sawa na watusaidie, kwa sababu tumeona kwa matajiri saa hii wanabambana maisha ya pesa zao. Hatutaki pesa, tunaona maendeleo yenye mtu ako naye. Ndio sababu raundi hii tumeamua kuchagua wenye wanaweza saidia sisi kwa kaunti yetu.
Poch gi pakome koda ne joloch mamoko e kaunti no kate welo mabende osebedo kadhi nyime kapod wantiere mana Bomet kanyo wadhi achiel kachiel koda jafombo maromano Eriko Wenga mabende ntiere kaunti no kawamedo luwo mano duoko mamoko mag welo no. Oimore Erika, to gine duoko mage mabende wase medo yudo. Welo mano ma UDA mage gwenge ma Bomet. Aparo ni tudruok marwa kod Wenga ok ber. Aparo ni okawinji maler lakini anya dhia nyime kichapana winji matin to gimanya koni welo mano otimre e county ma Bomet ni eri en welo ma opogore ahinya mana kaka ni wachare mokwongo alieki mana ni odiochieng' ma kawuono kalure kod chenro mar welo mar duond bura mar UDA manyo obagi e county ni eri. Ntie achiel kuom jogo mane laro otiko mar laro kom mar jatend kata jaod bura mar county mamine e county ni eri mano nyadendi Linet Chepkorir mabende otisi kaka toto. Nyadendi noyudo ombulu maromo gana 53 924 kendo en mano oyombo to ngeni en nyadendi ma jahigni 24 to ne watemo yudo sigande kuome en owuon kowacho ni kano donjo school primary higni moko mokalo ne obedo jatelo kochakre klas 1 nyaka klas 8 ai bang'e kano dhi klas 9 nyaka klas 12 nobedo mana ka en lemo mag telo duto. Maeri ne omiye siso bang' wuok mbalariany ma Tharaka Nithi kendo nowacho ni bang' tieko higa mokalo nowacho ni obende odwa temo kaka osebedo kotelo kuonde higni mokalo kande mondo ochopie siasa mondo otem ka onya telo ne jopiny. En gima bende aparo ni en puonj ma kaka rowere matindo oyudo ka kuom nyadendi Linet makoro dwe mar 8 dhi kedo kod joma mine mamoko mabro chung e duond buche kaka mag Jubilee ka achiel kod DPK manie alwora gi man kuonde gi ka gilaro kod kom to giming'eni kaka gwenge makoni kisoyudo otiko mar UDA to chutho inyawachi ni samoro ini kwanata malo 30 kwanata malo 80 kata 90 mar yudo loch. Koro mane gima nyacho ni gima no okie mopogore kendo manyien e welo mar UDA e county ma Bomet ka to kapoka away to gima nyako ni kaka wang'eyo duto ni lemo mar governor yando ywayo jariyo mano John Musanik ka achiel kod governor masani Hilary Barchok ma bende emane oyombo kod ombulu maromo Kenya yie na nyasomo maromo gana 1,725 kendo noyombo Musanik gombulu maromo gana 62,688. Ai bang'e gima notimore en ni jotelo ariyo go nobedo e twech achiel kendo gigomba ka giwacho ni gibiro tiyo kama achiel manno ni gitero county ma Bomet mbele. Mak mana ni yiero ni kata welo manyoro ni eri nen kod ng'ur kuom jotelo ma ahinya to mago maende laro otiko mar Senate mano kumoting'o Senator masani migosi Christopher Langat ka achiel kod manen jagoro machon mar NAT migosi Wilson Sosion. Ne giwacho ni kochakre nyoro yiero ni nobedo kod mibadhi kata rochruok mokalo kendo nyaka sani giramo mag umogi gi piny ok gibiro wako kendo ok gipuodho chenro mar welo. Ng'eni noyombgi kod Jael miluongo ni Hilary Sigei manoyudo mbulu maromo gana 77,500 ka Sosion nowuon nokawo namba 3 kod mbulu maromo gana 45,371 ka ng'ama ne luwo Sigei noyudo ombulu maromo gana 65,600 mano Senator masani migosi Christopher. Koro gima nyako ni kata kamano yiero kata chenro mar welo mane obage e county ma Bomet ka no bage yor kwe makmana ne nitie ng'ur mo kuom jotelo ahinya to mago lemo mar Senate mawacho ni gima ging'eyo ok gipuodho kendo ok girwako duoko mag UDA e county ma Bomet ka giwacho ni nyaka bed ni nitie kaka noroch kendo giwacho ni gibo kawo okang' manyime mano ne gipingo kendo gikwedo kata kochopo mana ni gibro dhiyo kata mana e kuku mar duond bura mar UDA monde gichwal ng'ur margi monde one kaka inyalo ruch oko
yiero ahinya to ilemo mar Senate Jael. Kamana hinya owenga kuom report machalo koda manero kod tich mabende isetimo e county nero mano mar Bomet ka bende oluwo kanyero duoko mag welo mabende nitimo kod duond bura mano mar UDA. Kamana hinya Eric Owenga ajenano mar World Cup mano yweyo machuo kabisa to kapok adhi antiere koda ote moko mabende donjonwa e studio kae. Iwacho ni Esther Nyagilo iwacho ni ntiere kabuocha ka iwacho ni kwayo welo odhi nyime e yonoero makare. Kamana hinya Naftali Oko kantiere Migori County ibende agoero kamano iwacho kanyero ni chenro dhi kodi e yonoero makare kabisa. Ikwayo ni mondo welo otim e yonoero makare kendo duond buche ong'e ni jogo eko mabende olocho ema omi otiko. Wang'wa chakwa kao yweyo wagi kanyoero waduogo gi mathoth. Jopiny yuago ngima mamedo ridore ka nyasi ma Pasaka ochakore kawuono. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo molwar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 2725000022. Injili Chemchuny. E seche ma Jokristo e piny ngima paro sand kod chier Ruodhwa Yesu Kristo, wan kaka Ramogi TV ok wadong' chien. Jumapil dweni mar 4 wakelonu lamo makende mar chier Ruodhwa e chenro mari mar Injili Kalo, achiel kachiel kowuok e kanisa mar Duond Warruok kod Chang mayudore boma ma Kisumu. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka kod Ken the DJ chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng' ka gikeloni alamni e yo makende, achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Mane Ramogi TV, kik bai kata matin. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Kaka lich, liet kaka liet, gwere to dhi. Userito gi aming'a, koro wabiro. Pasaka mawang'ni dhi bedo mopogore kod Pasaka moko te. Jolendo marahuma kendo mohero biro bedo koda tudruok achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Tiedero, mbak ndalo, Ramogi Night, thum dagmor, ngoma owake kod Injili Kalo. Ramogi TV, kete manaka. Machiegni kendo wadoke kaunti ma Homa Bay kuma chenro mar welo mag ODM e kaunti no giko neno rumo ka Dr. Joyce Osogo jaod bura mandhiwa Martin Owino kod nyawadgi makarachuonya dipo kuome no yangi kaka moko kuom joloche welo no. Kata kamano chenro mag kwano mbulu nyorochore bang' tulo mabende nyoweyo ji 6 kod hinyruok kaka Sharon Ong'aw lero. Achiel kuom jafwambo mar Royal Media Services bende no hinyore e tulo no ma Homa Bay. Bang' kedo matek mar donjo e debe mar welo,
Hap jogo ombulu ne olwar kod Dr. Joyce Osogo malaro kom mar jod bura mar kaunti ma Homa Bay mane oyudo loch kod ombulu 16,880 ne oluwe gi Beatrice Ogola gi kwan ombulu maromo 15,415 ka Molin Gala ne okawo thuolo mar namba 3 kod ombulu maromo 11,445. Amora hinya kuom Homa Bay County mokaw thuolo gi kawuono mondo kaka joherana mondo giyiera kendo mano adwa wacho ni kare giyie mondo wawuoth kanyakla. An kaka jachung' mar Woman Representative Homa Bay County ang'eyo na dhi chung' ne mine, adhi chung' ne youths, adhi chung' ne PWDs to ok yok no wil kod wuone. Omiyo an gi mor mathoth ni kare wadhi wuotho kanyakla gi wiye duto te e county mar Homa Bay. Jod bura makarachuonyo Adipo Okuome geno siro kombe bang' kane oyudo otiko mar ODM e welono. Okuome ne olandi kaka jaloch gi ombulu 4,286 ka Samuel Ogutu manyo namba 2 noyudo ombulu 2,271. Elijah Kodo noluogi kod ombulu 1,103. Nerea Okech to noyudo ombulu 113 kende manomiyo okawo namba 10. Agoyero kamano ahinya ne jokarachuonyo kuom yiera kendo mondo omiya bedi mbunge mar karachuonyo. Final yiero to biro bedo tarik 9/8 higani endi. To kaka tiyenu e higni 5 mokadho maube useyudo ka wachona ni bernu ang'eyo ni kachaka tiyenu higni 5 ubiro neno gima pok noneno. Jod bura mandhiwa Martin Owino ne oyombo gi ombulu 5,196 ka iluwe gi Michael Agwanda mabende noyudo 2,233. Duncan Osodo 1,127. John Ouma 544. Johnson Oduru 398. Tom Obondo 299. Peter Ojong 140. Cleophas Ojode 37 kod Alfred Yambo mabende noyudo kura 12. Mora ahinya kendo agone Nyasaye erokamano ne jondhiwa te kuom miya ombulu mang'eny to afam ni opinion poll manotim cha ne ber. Omiyo wabiro dhi e yiero mar August ka wan gi wind on our back. Kata kamano tulo ni Weche Center mariwo ombulu e skund sekondar ma Homa Bay mana thuolo machuok kapok duoko mag welo nyolande. Agents mag jochung' moko ne yware kod obila bang' kanyo kwagi mondo giwuog oko mar hall motelo ne kweno. Nochuno obila mondo otigi iro malungo wang' mar keyo jochung' kaachiel kod johera magi. Ji auchiel noyudo hinyruok marach e tulono ka achiel kuomgi ne en jafwambo mar kambi mar Royal Media Services James Latano. I walked out with my equipments and just sat somewhere across, and all of a suddenly the tear gas were on air. So everyone was running for safety, and I also took off because at that point you cannot claim by the badge that I'm a journalist. So when I was going down the stairs, I missed one step. Then the cap went to the side, and that is how it locked there, and it got dislocated. So that is where I lost it. Chenro no mar somo duoko ne oduogo chak kogwen sa 10:30 kama ne olande joloch. Chenro ne otele gi jagoro e board matayo welo mag ODM Abdullahi Gulie gi apisa mar IBC Caroline Angote. E kinde no, bod mochung' ne yiero e duond bura mar ODM owacho ni duoko manolande kogwen go gin mana ma ohiu nyaka tiek nonro e masinde duto manyotigo e welo no. Bod no olero ni masinde moko nogol oko mag kuonde luto ombulu tok chik. Tend ODM medo jiwo kwe motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 mar higani. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Tulono muoche kar kwano mbulu e boma ma Kapsabet mane kaunti ma Nandi bang' johera moko mag jochung' ne rocho chenro mag kweno mabende ne dhi nyime. Nochuno apisas mag obila mondo tigi iro malungo wang' mano mar keyogi kotese kod sanduge mag luto mbulu nokethore e tulono.
It's really sad. It's really uncalled for. And we started very well generally, since yesterday, until we witnessed this small kind of disruption. It is started from kind of some dispute about some 2 polling stations for the MPs category. But what I want to assure you, we're on top of things. We are going to manage it with Arrow and some of the people who are helping us in this. We are going to have a small meeting with the aspirants so that the exercise continue and start and continue. But I think something will get a solution and probably restart the process. Esigand geno wamenyo tij Wini Ongoje ma en jarwecho ma onge nyalo mar neno. Yud kama iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar $649 kende. Ndik ote machuok ni lu kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie ma onge luoro. Bed gadiera ma onge to. Mano en chir. Kendo ma okwe ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, Injili nyale. Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo, e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajuang. Bedulu mitni. Wanya wacho ni thuti tadoga rom ginera. En nyathi mando riwo jite. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Tieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Wherever you're going this Easter, take View Sasa with you. Uji nice na mix kali kali, suitable for the whole family. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.
And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan, bonyeza *811 *271#. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Erokamano kumedo manakete Oimore Ramogi TV. Kawadhi nyime en ni nyasi mano mar Pasaka ochakore kawuono ka Jokristo hingo tich abich maler mong'ere kaka Good Friday. Jopiny nyogeno fuong'o e bech mafuta kaka mich makende mano mar nyasi ni. Kata kamano nengo modhi nyomedi odiochieng'no ero manyoro. Maende omiyo jowuoth madhi e nyasi ma Pasaka pek miwuoro. Kaka jafomo maro Cleophas Oluoch lero, johala mag nyamburko mating'o ji bende yuago lal. Ndalo achiel bang' ka piny owacho singo ni chenro mag keyo mo e pacho kae biro dok e wang'e. Wan gi challenge mar mafuta. Kata ka king'iyo, ino ka geche onge kata chiel. Onge gari nikech mafuta. Ino ka geche nyodhi nyoro mondo giduogi te. Kanye yudo mafuta koni yudo mafuta koda kando tano. Koro mane gima timore karka. Koro wan gima wanyalo wacho ni gik mafuta no bomede. Tesende moko mag logo mauta ne oluwo chik kendo ne giuso ni jonyamburko koda joapiko. Kata kamano, jomoko manenore ni pod nigi luoro ni midhiero mar nok mauta poko rumo. To ne oyuoro mar logo mauta kod mbugru. En tich abich ma Jokristo e piny mangima hingo odiochieng' mane omaki kendo negie Yesu Kristo. Nyasi mag Pasaka medo chwalo oganda e pacho kae madhie bombe madongo kachiel kod gwenge e pacho ka. Kata kamano, giyudo pek e yo wuoth ma gichomogo e gwenge magidhie. Mano timore nikech nengo mar wuoth makoro medo kendo nengo mar modhi mabende oidho e pacho kae. E tesend nyamburko e boma Nairobi, oganda medo mana dhugre ka gigeno chopo kuonde mopogore opogore. Dok chien mar landruok midhusi mar corona bende ochiwo thuolo ne oganda mar timo limbe. Koro kaluwore gi Easter ne wadhi neno jonyuol dala waterne gik moko matin mwayudo Nairobi koni wagone gigo erokamano kuom rit ma giserito wago ndalo mane watindo. Dhano odhi dala gimedore. Dhano omedore kendo dhano nitie ka pile. Kaka higa mokalo giga ni chalre onge pogruok kata be ninge marotek kamano. Beti mar mauta okelo fungruok matin ne johala mag nyamburko mating'o jowuoth. Kata kamano, nengo mo ma oidho to medo pek ne jowuoth giwegi. Nok mar mauta kaka petrol kod mano mar diesel omiyo geche mathoth omoko e bombe mamoko. Pasaka ma higani obedo e kinde mag welo mag duond buche dhi nyime e gwenge mapachuka. Jomowar kaka wan jomowar ok wanyal dhi sherekea wachno, ok wanyal puonjo wach injili wachno nikech ok otimore kaka ojatimore. Jok madhi neno anyuola dala bok odhi. Iyudo ma ka jok moro ire mondo odhi nikech liel. To gi jo nomination manyo ting' kar kama jok mofuk giber nyokaw geche moterogi mondo gidhi gitimre nade gigone gi kura. Lal mar johala medo pek ne jowuoth. Geche onge, jowuoth okwamo kae, then mafuta bende koro chuno nyaka med bei malo matin. Biro chuni kigo kwandi kaka gari nego ting' kaka ochul gine. Iyudo ni
gari onge gima dhi weyo. Koro chuno nyaka hiny japiny mondo mi gari otimre nade. Kaka mane wachajo gi siling 1,000, kawuono wachajo gi siling 2,500. Koro ineno ka joko go dabu, wabe wago dabu. Nitie joma oketo gechegi e parking nikech challenges mag mafuta. To nitie joma bende nitie to mafuta no onge, koro miyo ok giyude yo mayot mar dhi wuoth. Kikawo for example nyoro gotieno, jowuoth nye nitie, to geche manye nitie nyokoso kama madhi mafuta mondo giter jowuoth. Nyaka ne wachak pasaka ni chakre gi weche mafuta kaluwore, tich jowuoth osebedo, lakini tich osebedo matek kabisa. Kech mafuta ni malo, dhano madhi dala bende ng'eny. Koro miyo wan gi thagruok nikech mafuta beche ni malo, geche be koro tin. Waonge sama nyalo bedo gechego ka gidhi mwalo mondo mi gidhi mayot bedo matek kanero gi mafuta ne onge. To chakre otieno manyoro ne mafuta oduogo, to sida mano obedo go ni bei no obedo hiked, mano obedo malainya. Jopiny geno ni piny owacho biro chopo singo mar neno ni modhi ochopo e gwenge duto. Chutho to gidwaro ni sirkal oduokie chien nengo modhi. Ero samoro be shoot ng'ato bende gi pesa modhi. Koro gimano akwayo ni government kopo nyalo neno kaka dang' konyo wach mafuta no, okonyo mondo wani kaka tije dang' dhi mbele maber. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Weche mag welo kawadhi e kaunti ma Kiambu kuma wantiere gi jafwambo marwa Walter Nyambaga mabende owacho ni chenro mar chiwo duoko e kaunti no ero sani koro ochungi. Akiani en wach mane motimore, ang'o miyo ochung duoko makamago eko. Walter Oimore, ang'o madhi nyime Kiambu? Jael Oimore ahinya, ageno ni dhi maber mokalo kendo bende awinje yono maliw ahinya. Jodongo nowacho ni rito ahinya omiyo ne gidhi mogi chamo lep. Wasebedo ka warito mondo mi wayud duoko odiochieng' ma kawuono. Ahinya teorindi mar gavana kaachiel kod mano mar mine. Kata kamano chenro ni pod wabiro medo mondo mi wariti odiochieng' ma kawuono nyaka chop odiochieng' no makiny. Adieri makar kende ni moko kuom duoko mosegol kaluwore kod lendo mogol kod jagono mochung' ne golo duoko e kaunti ma Kiambu ma bende dho liech dendo ni County Tallying Center. Bende koro lieko ni motelo. Gavana ma bende ni nyime e ng'welaro otiko mar ODM miluongo ni Wamatangi nigi ombulu maromo 70,817 ka kore luwe machiegni kod jago miluongo ni Wainaina Patrick Kimani ma bende ong'ere gi nying mar Wamandudhi ema koro luwe mana machiegni kanyo gi 51,247. Mano ineno kanyo ka moko kuonde mag luto ombulu nyaka chop seche gi endi pod obedo kod ng'ikruok kaluwore ni nitiere kaka duond bura mar UDA ogolo boke midhiambo ni endi kaluwo ni winjo be nitiere kaka welo kata ibiro nuo e kuonde chung od bura mathoth. E kar chung od bura laro kom nogo mar joma mine ma en county women representative nyaka chop seche gi endi jalo ma bende ni koro ni nyime nigi ombulu maromo 70,307 ma bende luongo ni Wamaradha Wanjiku iluwo mapiyo piyo kanyo endo gi Wainaina Wamangare man gi ombulu maromo 8,771. Mano mana moko kuma wiye ma bende osegolo duoko makedo kod mani en ni Kiambu nigi kuonde mag uto ombulu maromo 12 nyaka chop seche gi endi mana 10 kende mosechopo kendo bende ose tem kel kanyakla mondo bende chwalno duoko makedo kod mani mak mana ni nyaka odiochieng' makoro piny olil go niendi duoko mabiro ibi landi kuom kuonde luto ombulu 12 biro chuno mondo mi oganda mano luto ombulu kadwa ni mondo ng'e ni ng'ano madhi telnegi obed kod orruok kendo giriti makaluwore kod onge mag kuonde mag onge mag luto ombulu moko sechopo kaendi ma oganda pod penjore to gin kuma nade. Kibayo wangi tung kacha ni bido kantire sanduge moko mathoth moting'o ombulu manoluti kachiel kod duoko mamoko mabende nyaka chop seche gi endi okose elgi to bende irito ni mondo bi elgi kaso rang ni to duoko chalo nade. Ochuno jomoko mochung' ne josiasa opogore midendo ni agents mondo thinyre oko giwuogi ka gikwedo godo ni nitiere kaka moko kuom duoko mag ombulu okel mana gi boksi mabende giluwo ni gionge kod adieri kaluwore kod kit kaka ne ochop gi kae.
kaendi. En mana rito kendo bende gwiro neno ni mondo duoko nogo e orindi mar gavana chalo nade. Omiyo wabro mana go touch kaendi ka wamedo rito mondo mi wang'e to duoko chalo nade. Omiyo yedo thuolo mana mar duoki kachiel nyaka studio Jael ponono ni kod penjo mondo ipenji mano motudre kod welo mar duond bura nogo mar UDA ma bende oganda osebedo kalo malich mokale county nogo ma Kiambu kalore kod mbi mantiere e kind duond bura nogo mar Jubilee kachiel kod UDA. Jael. Ero kamana inya Walter Nyambaga obo mana tude kod odiechieng' makinya kinde go eko ma bende wabo yudo duoko mago ma county ma Kiambu. Kawadhi nyime eni duolo mochung'ne weche tudruok e pacho ka ochoro tarik mar ndiko lainde mag simu nyaka dwe mar 10. Motelo duol mar CAK nogolo chik ni jopiny nyaka ndik nonro magi mag simu mano kochopo odiechieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi sani koro ntiere gi thuolo mano ma dweche 6 duto mar ndiko laindi kaka Sifros Okinda leronwa. Odiechieng' ma kawuono ne rikiloro ne jomoko manyocha pok ondiko laindegi mag simu. E boma ma Nairobi, ji ne larore gi saa e duke mag simu ka thothgi ywak ni dich emosemonogi yudo saa mar ndikore. Jotich e dukni mag simu bende ne ruyo chenro mar ndiko ji. Abiro kawuono register odiechieng' mogik kalure gi kaka nowach ni laindi loro, lakini nido ka most of us na wantie tich, koro yudo thuolo mar biro register line en shida. Lakini kawuono kana yudo thuolo na e church tawacho ni warao ang'i ka line bo ji pod register koseno salo. Asebedo ka dich bini kawuono ne holiday na yudo thuolo mondo atimre nade abi update line kik lor na oko. Kata bedo ni oganda moko ne nie ng'wech mar lalore koda saa mar ndiko laindegi mag simu mag ong'we yamo, jogo mapok otimo kamano koro nitiere kod nyaka tarik 15 dwe mar 10 higani eri mar neno ni simbegi mag ong'we yamo gindiko ayanga. Mae biro bang' ka duol mochung'ne weche tudruok e pacho ka mano CAK omedo thuolo mar dweche 6 mondo oganda duto ochop kare chik mar ndikruok. Duol mar CAK nigi geno ni kembe mag simu bende biro jiwo chenro mar ndiko lainde mag simb ong'we yamo. Aparo ni bro bedo information maber ne gin nikech koro gibro yudo time mar mondo mi gi register lines gi. Koro kaka winjo ni ndalo osemedno, koro abodhi mondo atim kamano, a register kendo. Kata kamano jopiny moko wacho ni pok giikore mar luwo chikno. Kuhusu mambo ya raini, siwezi register sababu wakana details zangu wakati nilichukua raini nikanunua na wakachukua stakabadhi zangu kama ID walifanya photocopy. Yaani kama nataka kufunga siwafunga tu, mimi sina shida. Kanyaka sani atamalo 67 mag joma tiyo kod lainde mag Safaricom, atamalo 55 mar joma tiyo kod lainde mag Airtel, kod atamalo 33 mag joma tiyo gi lainde mag Telcom kende ema osendiko laindegi kaka dwarore. Sifros Okinda, Ramogi TV. Rwecho miyo del mojonya mano fuongruok makende to bende nyalo yie mondo orwai kod jaldo mabende oknen. Mikaiwini Ongoje timo rwecho makende mano mong'ere ni shiatsu kendo ng'ol mar wang' oktame konyo jok madwaro rwecho makamano. Joyce Oduoro nitiere kod sigand Winnie. Winnie Ongoje ne owito nyalo mar neno higni 12 mokalo. Nayudo ng'ol mar wang' in 2010 November tarika 15 nachio ta ayudo ka neno mawiriwiri asto notera hospital motimna surgery ma ok nodhi maber, koro na end up losing wang'ate, koro teko mar neno no koro na lose te. Kaluore gi chal mare ne ondikore e kar tiegruok ma Machakos Technical Training Institute for the Blind kama nopuonjre yore mag tayo ngimane. Kanyo bende ne oyudo tiegruok mar rwecho. No kete counseling, asto bang'e otera Machakos Technical Institute for the Blind, adhi achako fanyo rehabilitation, ateko rehab, I enroll e somo shiatsu massage therapy. Tok tiegruok, Winnie osebedo ka rwecho chakre higa mar 2013 kotiyo kod lony manyasani mar simb ong'we yamo e tudruok kod ji. An gi simu ma nigi
that accessibility to okonya from written to speech. Koro anyalo tiyo kode, owuoyo koda, koro anyalo timone voice command, anyise ni call somebody, call a certain client. Slide to answer. Hello. Kasimu oluonge. Winnie chano kendo wuok mar dhi e ohande mar rwecho ahinya to e ute ji. Kawuono en e akwadha e boma ma Nairobi. Ka ochopo e od Belinda Odhiambo ma osebedo ka orwayo kendo Belinda puoyo tije makare. Bang' ka nosetimna cesarean kana konyra higa mokalo dwe mar 7, nonego koro achak timo rwecho gi dho Kiingereza iwacho ni shiatsu massage mondo konya gi toka mane rama. Koro chakre ang'e Winnie ochak timo na rwecho, osebedo kobire ot kae wuok tich ka wuok tich to timo na kuom seche 2 to aseneno lokruok makende. Maonge ketho sa, Winnie ikore mar chako tich motimo gi chunye te, nikech kanyo ema ogole yutone mapile kapile. Shiatsu massage therapy en rwecho mitimo ka ng'ato orwako lewni to onge modhi mag rwecho mitiyogo. Koro rwecho ni en ga unique, en ga special, inyalo time ka e church, inyalo time anywhere provided nitiere that facility, inyalo time. Mana kaka ineno, tokie gi chal mare ni okochak onen kendo. Winnie nopuonjore rwecho mong'ere ni shiatsu massage therapy, motimo ne jogo madwaro kony mare kuonde dak mopogore opogore bore Nairobi ka koda bombe mamoko. Kendo otiyo gi lwedo motiyo godo e loko ngima ji, kendo anyalo wacho ni gin lwedo mogwedhi. Kowacho ni thothne okonyis jogo modhi rwayo chal mare. I choose to tell and moko I don't. Ket ng'ato nyalo nyisi ni now korang ni chop nango, koro ng'ato dwa treat special and me akadwar that special gi piti. I don't like Kata kamano, achiedh nade maduong' mokale en ni moko kuom jogo madwaro ni odhi orwagi nyalo bedo gi paro mar chocho ratiro mare. Wagi bero lakini ka gibiro gibuki, gichako tisi, chako nyisi ni you're beautiful, to ano se nyisa nyaka gimamwa I'm beautiful, I know. Koro in the process mitemo correct, iyudo ka ng'ani ochako bedo mager and in to lakini wayudoga a way to manage those people. Winnie en ranyisi mar miyo matiyo matek kendo oyaro bade ka ojiwo rowere e yore mag rito ler mar del kod weche mag ng'iyo e kind oganda. Wasedonje chenro moko makonyo nyaka nyiri mapod tindo, rowerni mapod tindo, ma ntie moro manyiche wa bedo go miluongo ni The Princess Crossover Club. En kuma nyiri matindo wapuonje gimoro miluongo ni menstrual hygiene, alafu personal hygiene, na kawe nikech okonya neno to nadwaro neno ni joma nigi ng'ol mopogore opogore gi ere kaka wakony gi mondo gitim maber e ngima kata e professions gi magitimo. I stick to professionalism. Winnie jiwo tich matek kata obedo ni ng'ol oloko ngimani. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Tuke mag volleyball championships dhi nyime e pachoka. Yud kawa iluongo ni dala ka inyolo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluwar mar signal 649 kende. Ndik ote machuok ni lu kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222. Liet mar adhula korka odonjo e wang'e. Tugo e kind timbe ariyo madongo ma Kenya e Kenya Premier League. En tielo mar ariyo e kind Gor Mahia FC gi Tusker FC. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Ngeso tarik 16 dweni, achiel kachiel kowuok Narok Stadium.
chakre saa 9. Powered by shabiki.com. Injili Chemchuny. Eseche ma Jokristo e piny ngima paro san kod chier Ruodhwa Yesu Kristo, wan kaka Ramogi TV ok wadong' chien. Jumapil dweni mar 4 wakelonu lamo makende mar chier Ruodhwa e chenro mari mar Injili Kalo, achiel kachiel kowuok e kanisa mar Duond Warruok kod Chang mayudore boma ma Kisumu. Tudri kod Roda Nyarkokitmo, Jilo Jamwaka kod Ken the DJ chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng', ka gikeloni alamni e yo makende, achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Mane Ramogi TV, kik bai kata matin. Lich, liet kaka liet, gwere to dhi, userito gi aming'a, koro wabiro. Pasaka mawang'ni dhi bedo mopogore kod pasaka moko te. Jolendo marahuma kendo mohero biro bedo koda tudruok achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Tiedero, mbak ndalo, Ramogi Night, thum dagmor, ngoma oake kod Injili Kalo. Ramogi TV, kete manaka. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 mamidhiambo. Machiegni e weche mag tuke kapok wadonja medo mana paro ni tugo maduong' mabende dhi bedo odiechieng' makiny mabende ibonyisi achiel kachiel e tipo mano mar Ramogi kowuok kanyo Narok. Mano tugono e kind Gor kod Tusker mabende biro bedo odiechieng' no makiny kochakore saa 9. Ikete mana kae nikech jolendo magwa biro bedo ka kele ne in achiel kachiel mano kowuok e gwenge mag Narok. Bed kanyero kedi keta sano ero mondo kik bai. Team volleyball mar apisa mag jela mawuok Nyanza noloyo Atenga Dua team mar jolweny set 3-0 e tuke mag volleyball league mabende dhi nyime e pachoka mane lak manyayo stadium boma ma Nairobi. Team no mar apisas mag jela noloyo set mokwongo kod mar ariyo 25 kuom 23, set mogik 26 kuom 24. E tuke mamoko Trail